Uhuru Kenyatta gi sirkal mar Ruto pok wabet gi iluongo nango gi closure iweche manotimre 207 onego bed ni wabed gi closure wabed kata gimi iluongo ni Truth and Justice Commission mondo ji owuoye iwach 207 mondo wang'e to 207 ni ang' mane no omiyo ji nogore kama to ang' wanyalo timo mondo wageng' kendo nuorok ma gima notimre 207 koro gima notimre 207 nyaka ji wuoye iwinjoga niwach gigo notimre ji neno tho iwinjoga to kwa wuoye to wawuoye mondo wageng' nuorok mar gima notimre no koro ok wanyal wacho ni ng'ato kik wuoye wach 207 nyaka ji wuoye awuoya to gimoko ji wuoye weche mang'eny kata king'iyo kata na weche motimre kata na iluongo nango ndalo mag iluongo nango ndalo mag Holocaust aineno kata na Rwanda kacha bende neno ka genocide ji neno otho mang'eny koro gigi ka ji okwe sani Rwanda giketo nyaka memorial makidhi kucha tinyisi kaka nene ji otongre go panga ineno mna choke ji maneno tho iwinjoga koro memorial no paronwa ni gik maricho neno timre to mondo wang'e ni ka ok wang'iyo dhogwa jasiasa kok ong'iyo dhogwa dhok mapusra bal kok wang'iyo to kendo gigi nyalo nuore iwinjoga koro nyaka wuoye to tiend wuoye ni mondo wabed wageng' mondo gigi kendo kik timre 2027 koro wuoye ok wanyal tamo ga chago mondo wawuoye awuoya lakini gima wacho marach en ni otemo bwogo ji iwinjoga niko